Siem ogol ne jonyuol kaachiel kod jopuonj madongo e sikunde mag primar mondo kik gitem ndiko jopuonjre mag jogred mar 7 kaka jopuonjre madhi timo penja mar klas 8 KCPE. Mabang' yangore ni nitiere jogo matemo hepo tero nyithindo e junior secondary to kar mano chwalo rwako nyingi kaka nyithindo madhi timo penj mar KCPE maigani. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Alia Beach lero, moko kuom jotelo bende medo yuago midhiero ma okwako somo mar junior secondary. Seche ma skunde mag primar mopogore pachoka pod dhi nyime gi rwako jopuonjre mag jogred 7 e secondary madundo kata junior secondary e bolai manyien mar somo mar CBC. Ywak wuok ni nitie jopuonjre moko mane otimo penj mar gred 6 ma ikalo go gred mar 7 ka idhi ndik gi klas 8 mondo gidhi gitim penj mar KCPE ma higani. Jalup komisona e kaunti ma Garissa Solomon Chesut ogolo siem ne jonyuol kod jopuonj mani kod paro makamano ka okoni biro lu kodgi dwaro ma duond chik. Wazazi ambao sasa wanarukisha watoto wanaenda kuregister katika darasa la 8. Na ningependa kuwaonya walimu, mtapoteza kazi zenu, mtatapoteza kazi na hiyo hatuchezi. Hakuna vile unaweza rukisha mtoto kutoka class 6 kuregister kama class 8. And we have notorious schools. We have their list. We have forwarded to the Department of Criminal Investigation. Action will be taken. Owacho mago ka human rep e kaunti ma Homa Bay Joyce Osogo Ben Suda to wacho ni chenro mar somo e junior secondary pod okwa kod midhiero ma opogore, kendo piny owacho mar Kenya ka okalo migawo mar somo pok oketo ikruok makare ne tayo chenro mag somo ne jopuonjre mag jogred 7 e pachoka. Kokang kama wachope Kenya ka gi weche mag somo, aneno ka wachomo okang ma wakao drastic measures, okang ma piyo to wadhi keto somo mar Kenya ka bedo ma onge gi ndhadhu. Tadwa wacho kaka jasomo, ikruok malong'o ne competency based curriculum ok nitie. Ben Suda mane loso e ward makanya dotwe kara chud bura mandhewa e kinde mano yuoro e nyasi mar alam kod gedo ne familia moro ma ok nyal, onyiso jatend migawo ma ochune somo e pachoka Ezekiel Machogu mondo luong romo makende makelo kanyakla jokanyo e sekta mar somo mondo gisomre rieko e wi kaka inyalo ber somo mar junior secondary e pachoka. Our readiness gi competency based curriculum okelo confusion. Wawuoyo jopuonj winjo bed trained. Number ma trend ma jopuonj ma did manage this program kata secondary is not there. Kisungu wacho ni is completely inadequate. Omiyo we are diluting the program and the levels of education. Sirkal nung'e ni nyithindwa dhi donjo junior secondary school. Readiness and preparedness has not been declared. That is the truth of the matter. Nyithindo moko dhi chako on a high note, get take off kaka ndege take off, moko nitiere ma pull down. At what level are we going to measure performance of nyithindo gi? Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.